jomoko negore nikech dang'ni mag paro, stress mamedore, gik moko mamedore ka gi kacha. Ere kaka inyalo tiekgi nikech in gigo mantiere kodwa, gintiere kuonde mag tich. Nyalo bedo kama itie, nyalo bedo kama tie, nyalo bedo kama osiepna moro machielo bende tie. Ere kaka inyalo tiekgi? Ere kaka ka ng'ato nigi stress, ok ochuno nyaka oneg wadgi. Onya tiyo gi yo machalo nade mondo mi okon wadgi ni gini mitimo ni an ok odonjo na yo makare. Kata stress man go ema agolo oko. Onyalo gole oko e yo machalo nade. Mokwongo, gimonego atim ni ati onego ka wanyalo to wane counselor. Counselor dhi konyi mondo irang gik ma itimo to kaka onego itimgi e yor maber kendo ma dhi konyi kata in iwegi. Lakini yudo ni seche moko ji oluor dhi neno counselor nikech giparo ni ati bei mar neno counselor seche moko onge gi pesa. Mago johocho gi. En adier pesa gi rach, nengo gi rach ga koso nitie ka moko bende ma nengo gi ni mana kare, moko bende chiwo chenro go nono. Nitiere jok ma chiwo nono, nitiere jogo ma nengo gi ok malo lakini en luoro ma wan go. Iyudo ni ati ji mang'eny ok penj kata ni ati be kabiro ni counseling ni odhi kawo pesa di. Koro ng'eny mago wan waluora ni ati pesa ng'eny. Lakini nitiere ma ang'e ni ati ok pes gi ok ng'eny to wanyalo manage. Lakini kichopo kuma koro iluor neno jogi mondo iwuo kodgi, ami neno ni ati pesa no bedo mang'eny. Nitiere options ma ng'ato nyalo timo kata ka in kendi. Nitiere jogo mong'e ni ati ka ringo to stress no dhi dogo piny. Nitiere jogo mong'e ni ati ka dhi tugo game mora mora ma ang'iyogo stress dhi dogo piny. Lakini nitiere jogo ma dak tim gigi duto. Emomiyo wantiere gi nitiere mpira ma waloso waluonge ni ati anxiety ball. Maybe amiachiel. Wacho ni makore anxiety ball. Yes. En mar duoko piny mirima ma ng'ato nego koso duoko piny ang'o? Oduoko mirima ma in go. Korido ni seche moko wach kaka isekosona to mirima man go ni ati adwa duoka nyali kuomi. Ido ni ati seche ma an gi mirima no tanane ot kenda. Ineno kaka timeni okul mind mari duogo piny. Kaka iendelea mako mpira ma olongo ni anxiety ball ni. At the end of it ido ni ati mirima mari cha oduogo piny to in back into your senses koro inyalo timo gima kare. To bende oganda mamoko nyalo ng'eyo ni bol makama kata opira makama molos gi law nikech bende ok otek kama entiere kar kani. Ng'ato nyalo ng'e ni tije nang'o koso oganda moko bende onego puonj ni onego bed ni gibedo kod gik makamagi mag tieko mirima nikech ng'ato nyalo bedo gi mirima tene kata gi pilo moro e ot monyalo bedo ni omako kata gimoro amora monyalo bedo ni omulo manya chalo kod mae. Paro makamagi gigolo ga kanye. Nitie jok moko manyalo bedo ni kono gi koso utiyo gi thuolo ni machalo nade. En kaka wadongo. Ido ni ati nitiere jok modongo ma mirima kaka message ma iyasomo kanyo ng'ani wuon gi noneg to noneno. Koro mirima no nitie nikech wuonwa noneg tasetemo mondo adhi e sirkal mondo konya tok konya podi ng'at ma nonego wuonwa ni podi entiere free mar biro kuoma. Koro ka ionge gi channel mosepuonji mondo igol mirima ni ido ni ng'ani nyalo yudo mayot mondo mirima ni otie kuom ng'ani. Koro anyalo wacho ni nitiere jogo mang'eny monego puonj gigi. Nikech kaka wadongo onge ng'ama onyisowa ni ati nitiere kaka wanyalo tieko mirima ma wan go.